Kisumu e kaunti ma Kisumu kama Millicent Adhiambo miyowa ler kabende nenre ni chenro mar kwano kod lando ombulu pod odong' mana ibro mana tim bang'e. Wawinje Millicent ni ngi wach mane kantiere wach moro amora manyien miesaido Millicent nyiswa ni tamage mosetuche kaunti no ma Kisumu. Erokamano Nyalidia, chiel ka bende ane kar kwano ombulu maduong' mano County Tallying Center mabende ombulu duto mane okwan e constituency tallying centers duto winjo kel mondo riw kanyakla mondo mi gigol duoko mag kombe adek ma odong' mano mar governor, mar senator kod mar women rep. Gie thuolo ni endi nyaka sani pod warito ombulu go eko mawuok e kar chung' od bure mabende nochung' kaka tallying centers mani kwalo ombulu manowuok e polling stations mopogore opogore kuom polling stations mane wan go Kisumu County kaendi 1170. Gie thuolo ni endi wanyalo yudo ka waloso kod jatend County Tallying Center kaendi Solomon Mudanya ka bende oleronwa ni kar chung' od buche kata kar kwano ombulu mawuok e kar chung' od buche adek kende emosenyalo donjo kar kaendi kendo ya golo wach konyiso wa ni gie thuolo ni endi nyaka koro girit mana kar chung' od buche kata tallying centers maya kuom constituencies ang'wen duto modong' mondo mi ginyal riwo ombulu go kanyakla eka giyud ni to jok make mabende oloyo kombe mopogore opogore adek masani bende pok wanyalo ng'eyo ni ng'a gi ng'a ma olocho to ng'a gi ng'a ma orema. Mana kaka nase nyiso anyalo medo mana paro ni Kisumu County kaendi an gi chir mar wacho ni nitiere kaka duoko mag tendalensi kata MCAs duto ne osewuok ka duoko bende mag kar chung' od buche bende nosewuok to bende wayudo ni e duoko go eko Kisumu County wan gi wards 35 kuom wards 35 wayudo ni jolar kombe mane tiyo kod otiko mar ODM owuok ko uyombo kombe 34 e wards go eko ka bende ng'at achiel kende ema bende oloyo kom kod otiko mar achung' kenda ma bende mano noyudore e Nyando constituency kuma bende ng'atno endi nochung' e Kobura ward. Bende wayudo ni e kar chung' od buja bende ma wan go abiro e kaunti ma Kisumu kaendi jogo mane ochung' duto auchiel nochung' kod otiko mag ODM to kendo ginyalo loyo kombe go eko ka ng'at achiel kende ma bende nochung' gi otiko mar kar kende ema bende noloyo e kar chung' od bura ma Kisumu Isa ma bende wayudo ka bende koro chal ka gima otiko mar ODM pod ni malo ka koro warito ng'eyo ni kom mar governor, mar senator to kod mar jaod bura mano women representative bende otiko mar ODM dhi bede tielo manyime mar loyo kombe go koso idhi lo gidhi bedo ka gikikore ka nitiere chung' kenda kata riwruok mamoko. Ka kamano Lydia gie thuolo ni endi wan kaendi kendo warito ka duoko modong' ma bende irito koya kuom kar chung' od bura ang'wen mapok ochopo kendo kaendi mondo gikelo ombulu go eko mane gikwano kanyakla oriw kanyakla mondo oyud jatelo mabiro yombo e kombe adek go eko ang' yalando ayanga sa 10 mar okinyi mar odiochieng' makiny kochakore gi sani ma bende pod wadwago tach kaendi mana kaka wamedo paro na nyikwara Mogajwang' ni kik giwuogi kata giwe ng'iyo wang' jowi margi mar Ramogi TV ni mar wan kaendi kwago tach mondo mi wakol weche gi eki wakelnegi gikuku gi duto kaka giwuok kaka ombulu go eko sebedo ka ikwano maonge moro amora ma ilieko ka wakelo weche go eko ma adieri e seche ma gituche gi sama gitimore. Gie thuolo ni endi to tina weni dhi nyime ka bende warito ka ng'ochopo sa 10 okinyi mar odiochieng' makiny to wanyal kelo duoko mar governor ma Kisumu kaendi ma bende bro yombo chakre higa 2022 bro bedio apis nyaka higa 2027 kendo wamnyal yudo jaloch ma bende bro loyo kom senator kod kom women rep ma bro bede apis chakre 2022 chakre gi sani nyaka 2027. Ka kamano abro weyi mondo dhi nyimbe mondo wambe wamed go tach kaendi kwaketo wang'wa gi itwa oko mondo wawinjane nano tang'o manyien madhi nyime ang'o manyien motimore ka gima manyien ma bende wan go e tallying center kaendi en mana medo jiwo weche makarita kwe kaluwo ni kaendi luwore ka isedonjo e compound mar tallying center ni to bila ok bi yie ni iwuogi kiwuok to onge kaka inyalo duogo koro nitie kaka omed weche magarita kwe kendo obila orido oko kucho kabisa. Mage weche madhi nyime Kisumu County kaendi ka bende pod wanyonore mondo mi wakel duoko adek makombe adek mapok owuok go eko. Lydia inyalo dhi nyime kionge penjo moro amora gie thuolo ni endi mondo wan be wamed nyonore kaendi kwa dhi nyime kod choko weche kotenore kod kweno kod golo duoko mag ombulu mayiero maigani. Lydia. Erokamano nya Millicent koya e kaunti ma Kisumu ka bende mano kanyo medo miyowa ler kotudre kod duoko mago moseyudi chenro madhi mbele kaunti ma Kisumu kotenore kod wechego mag yiero. Erokamano nya Millicent. Nyakora Mogajwang' pod wamedo